kuvutia vijana wengi. Migao mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay oketo winjruok gi Jopur ka okalo e riwruoge mag saga mar jiwo kit pur kod pith jamni e gwenge magiwuoke kaluwore gi sir mar omenda mar jolo jopur mawuok e bengi mar piny ngima kata World Bank. Bengi mar piny mangima oketo tenge omenda ma ok tin ne milion 67 e bwo chenro ma ong'ere kaka National Agricultural Value Chain Development Project mar jolo jopur manie kaunti no. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga ma bende en e jatend migao mar pur e kaunti no ka okale chenro ne odhiro pith mar dhochak, pur mar oduma, ochele, pur mar rabolo, pamba e kin mamoko makoro jopur biro kete maino margi kaluwore gi sir magiyudo kowuok e bengi mar piny ngima. Chenro no biro dhi nyime e wards 40 mayudore e kaunti ma Homa Bay bang' kane migao mar pur e kaunti no oketo winjruok mar chako chenro mar pur gi riwruoge mag saga mag jopur maromo 20 mosewuok oko kendo nyiso dwaro margi ka okalo e chenro no. To kadiponi mano watimo te korka wanyalo duoko expenditure ma wantiere godo e utewa piny. Omiyo wadwa wacho ni pesa masano biro ni mopogore gi pesa mane under narig. Pesa ni odhi through the cooperatives. Pesa ni oken pesa ma ng'ato nyalo kawo wacho ni adhi chamo to ka biduoke nikech en sengo mara kaka japura sango pesa tadhi taholo kachache agulucha. Nikech gimomiyo wacho ni ng'ato ok dhi chame sama holo pesa nyaka bed gi jochung' mochung' na gin dhano 3 machung' na mano kaka sako mara. To sama hole pesa amiye kiwango maromre gi mar jochung' ne ka. Wabiro mondo miwa kifungu mar chako tich mondo wadhwa tim maber e counties e wards wa. E wards wa kuma wantiere gi SACCOs e ward ka ward kendo e SACCOs wagi wa mobilize kendo wa recruit members e SACCO. Wan gi registration fees mwachulo, wan gi shares and savings mwachulo. To gima de waher mondo wang'is jopiny ni wabed gi saving habit. Nyakwara Ramogi